Gi e sub-county ma Malindi dwaro mondo sirikal ong'igi kod wang' mamuol kaluwore gi midhiero mopogore opogore ma gisebedo ka gikale. Giyango ni kuom kinde malach osebed ka ojwang'gi. Ne giyango wechegi e kinde mane ichiwo negi mich mar omenda maromo siling milion 5, mich mane ochiw negi kod jatend piny William Ruto e lo jaod bura ma Malindi Amina Mnyazi. Mich mar omenda no igeno ni biro resogi kaluwore kod pek mar uchumi kendo gibiro chako godo helini mopogore opogore. Kwa sababu mzee yeye ameenda ulevini, hajui watoto watakula nini. Mama ataenda kung'ang'ana kutafuta mchicha huko kando kando, anaenda kuuza. Hiyo ndio mzee pia anaramba kidogo, anapelekea mpango wa kando, na mama atahakikisha watoto wamekula. Ni kweli si kweli? Mna jukumu kubwa ama mna? Tuko tayari kushirikiana na akina mama kwa sababu shida anazopitia ndizo tunapitia sisi. Ule usiku ambao hawezi kulala mheshimiwa, hawa kuna baadhi yao mimi huongea nao usiku saa 6 saa 7 hajalala, kuonyesha kwamba kuna shida mahali. Wakati alipokuwa na bwana saa 3 saa 4 ashalala, saa hii ukimpata saa 6 7 bado yuko macho. Tunataka transparency kwa makundi yetu, sio power zote ziwe pahali pamoja. Ofisi ni ya kila mtu, lakini ikija ni kundi, kila kundi lijisimamie, kila kundi lifanye table banking zao, merry go round, wakipewa mradi uwasaidie wenyewe. Kila siku wajane wanaonekaniwa wanawake, tunataka pia kuona wanaitwaje, wagane. Tunataka pia siku moja mama dadu tufanye kikao cha mimi na wewe na wanaume ambao wamefiliwa na mabibi zao, na wao pia za Mheshimiwa Ruto pia wafanye nini, waweze kuzipata. Kaunti ma Nyandarua oyango chenro mar chiwo chiemo ne jopuonjre mag nasar, okang' mageto jiwo somb jopuonjre matindo maromo 24,000 e kaunti no. Chenro no mane oyangi e skund nasari ma Mumbi Comprehensive mayudore e ward ma Naimbaga igeno ni biro chwalo